Machiegni kendo nyakora mgajwang' kinde ne mapiny Kenya ikore ne budget manyien mar hik omenda 2025-2026. Jogo mantiere sekta mar wuoth ogolo pachgi ewi pek magisenene sekta no higa achiel mokalo ka giywak ni nengo mauta ma osebedo ka chikore bende osekelo pek e weche mag wuoth. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Beach noyudo thuolo maloso gi weg nyamburko, joriemb apiko kod jokanye sekta mar wuoth ewi geno magintiere godo ne budget ma idhi somo. Sekta mar wuoth en achiel kuom sektas madongo e pacho ka ma sirkal yudo osuru e kinde ka kinde kaluwore kod nyamburko mathoth ka achiel kod apikni mating'o jowuoth okinyi gotieno. Kata kamano jogo manie sekta ne ywak ni kuom higa achiel kosebedo negi mayot kata matin nikech nengo mar mauta ma giwacho ni osebedo ka chikore kendo pok obedo kama koro nyalo konyo sekta no. Jojo Tieno ma en derep matatu mating'o jowuoth e apaya ma Homa Bay Kisumu wacho ni nengo mar mauta hinyo sekta no kendo ketho kata kindegi kod jowuoth ma giting'o. Inwang'o ka sana bech mafuta en gima ok inyal predict. Mar odhi malo mang'eny kidwoke mana matin. Koro kaka wala moro amora sama cost of production inwang'o ni mafuta no ka beche odhi malo, nweng'o marwa koro inwang'o ni dok piny nikech jawuoth ma kawaida to koikore mar medo pesano. Koro wan ema wahinyore. Weg nyamburko mating'o jowuoth gi wacho ni kuom higa achiel gisebedo ka gineno pek kaluwore gi nengo mar mauta machikore ma bende chunogi mondo giting' jowuoth mokalo tong' mondo eka giyud omenda manyalo konyogi. Maisha osebedo matek nikech fuel idho gi $5-7 to kidwoke piny tidwoke magi $1. Emomiyo atemo kwayo sirikal once odwok mafuta piny, dhano nyaka winj maber. Spares be nyaka dog piny, tires be nyaka dog piny. To bus mafuta miketo malo no ema miyo maisha bedo matek. Yudo kata jawuoth onge gi fare moromo. Gidwa ni kaber to e budget mar omenda mar 2025-2026 ma idhi som juma manyien osuru ma ijuoge mauta odwok piny mondo kik gibed ni gitiyo mana ni mauta kende e sekta no. Itime gimoro maduong' sana, ushuru moko ma giketo mang'eny e mafuta ka gigolgi mondo bech mafuta odog piny mondo nweng'owa bende oting're malo. Odwoknwa nengo fuel piny ma kapo ne nyalo dwoke kata nyaka $100 poko wakonyore nikech jowuoth ywak tich tin, koro fuel ema waneno ka tek saidi nikech en kama wan be wayude nweng'wa mar konyruok. E tesend nyamburko ma Homa Bay waromo kod moko kuom jowuoth ma bende ywak ni higa achiel giseneno matek kaluwore kod nengo mar wuoth ma giwacho ni medore sa ka sa ka gidwa ni mondo budget midhi som juma manyien obed mano madewo sekta mar wuoth e pacho ka. Wuoth osebedo matek. Kibiro Homa Bay ka samoro kia rodi gigoni 170, samoro gigoni 100. Koro wachenja kama ne wuoth kama gikisiko gimedo mana bech wuoth. Kata sani mabiro ni abiro gi 70 to kama winjo yidhe gi 50. Koro mae kaka jo mitokni timowa seche duto. Gilokonwa bei, tich adek nyocha biro wero Homa Bay kana biro waro lewni. Na idho mtoka nyaka rodi. Ka lor rodi idwaro kuma 150. To kar $50. Ka sekta mar apiko mondo koro were mathoth e pacho ka bende ywak gi mudo lako pong'o ewi nengo mar mauta kod spare parts mag apiko ma giwacho ni oidho kendo hinyo sekta mar apiko e pacho ka. Bech spare parts mag pikipiki oidho. Masani kidhi nyiewo mira manyicho wanyiewo at 100 sani wanyiewo 150. Oil manyicho wanyiewo at 500 sani oil wanyiewo 600. Koro wan gi pek kabisa. Ka mafuta nyalo dok chien to wanyalo bedo gi yot moro manyalo miyo wambe wanyalo yudok gi nweng'o. Med mana kwae mondo med dwoke sani en 175.80 ne wanyalo mana kwae mondo odwoknwa fuel ni nikech wan nweng'o marwa wan ma gima wachamo e gima wachulo go fees and all that. Then ne wakwayo kendo mondo value added tax ma is on spares mondo be reduced, mondo kata kwa dhi nyiewo spares japika en gima kethore mapile mondo wayud yot mondo koro our yield income at the end of the day obed maber. Ka bende gin kod ote ne piny owacho motelo ne somo mar budget mitimo juma manyien. Akwayo ni kaber to gima hinyo ahinya mana fuel ka at least fuel odok piny onyayudo kaka wakonyore nikech iyudo ka iwaka one sector wan iyudo ka ji mang'eny mariembo apikni ji samoro at least odiochieng' iyudo kata $100 ni kikawo 300 kichulo apiko fuel dhi go kata fuel ma 300 idong nono.
kar loso nyamburko kata garaj manitie boma ma Homa Bay. Jogo matiyo gi stima bende koni ok osebedo gi mayot kata matin kaluwore gi lal mar stima kinde ka kinde kod nengo mar stima ma gikoni oidho ma bende mono gi tayo tijegi kaka owinjore. Koro stima osebedo kwa tiyogo olal matin koduogo seche moko bolal the whole day. Koro kaka joma timo welding ka samoro ikwamo gi customer goni koko kata kikone stima olal onyako ndato kora kuma entiere jadaka ne ka stima olal. Mano wasebedo kamano. Mar ariyo rate mar stima onego duoknwa piny. Omiyo wakwayo mheshimiwa kama entie mora waziri James Opiyo Wandayi ni onenwa gi wang'o ber chenro mar stima ni. Kech wasebedo akwayo hinyore mok morwa kata matin. Nengo mar stima inyowa sana kech wajosa sana joma tiyo gi token samoro ichulo kata omi kata unit moko 2-3 tiyudo ka dak matin oserumo. Koro wakwayo ni kata sami dhi som budget ni mondo mi oduoknwa go piny matin. Seche ma jatend migawo mar omenda John Bade ikore mar somo bajet mar omenda 2025 2026 e od bura juma manyien. Jogo manie sekta mar wuoth wacho ni achiel mokalo ok osebedo nigi mayot kaluwore kod nengo mar fuel mosebedo ka medore kendo ok osebedo ka chung' ka tiende. Giwacho ni kata mana gigo eko ma gitiyo go loso apikni kaachiel kod nyamburko magi bende osuru miketo osebedo malo ka ni kod geno ni bajet midhi som ni endi nyalo biro bedo negi maber mondo tijegi obed makare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.